na ni loch mar Harambee ni ber. Aparo ni jo Kenya mor. Makadi bede nitie ng'amok mor gi gima timore na Harambee Stars ne. To bendo wachnwa ni to kara en ang'o mabiro mor e piny Kenya ka. Nikech gima yawuoyi gi timo VOJ en gima ne ok ogena. Nyakwar Perez ni eja opira e kindwa ka gweno bende awinjo ni samoro goga pok aneno awinja ka gweno winja ora pok aneno agombo neno no neno kure VOJ no neno adhi e papo kendo no neno Saturday no biro neno pap Saturday senior no neno gima timo six aside ka opira okay dede chunywa ma ka gi jodongo ma jodongo riere go opira enigo e 90 tigo e pap ma full length matagala ki ringo ke gol ka go ite mo wacho ni goal post matino machalo mag handball ka mano football nera ocho ni nyaki bie shoni ne ke arao onego bena dich kamoro tarao erokamano Harambee erokamano erokamano iwacho wach mangima